mawuok e kar chung' od bura ma Nyali koro oseyo piny owacho kuom tudogi kod timbe monj kaachiel kod njore mosebedo katimore e pacho ka gi jogo mariembo apiko. Kane giloso gi jofwamb weche Mombasa, joriemb bodaboda ochiwo ranyisi mar chike manyien ma sani oketnegi mar gayo timbe njore ka gikoni ok ji duto mariembo apiko gin jo ohand bodaboda. Gikoni en midhiero ni nek masani timore e pacho ka gi jogo mariembo apiko itudo kodgi. Gino ma gikoni en nyayo mar kara nyawo mar jotend arita rakore gi kweth jonjore matiyo gi apiko nimar jo ohand bodaboda nitiere kod chike matayogi. Hapa Kenya kuna intelligence wako hali ya juu. Wakati mtu anachukua kitu mnaona ameiba na pikipiki. Msichukue pikipiki mkaona pikipiki zote zinafanya kazi ya bodaboda. Naomba Minister for Interior tuwe na utaratibu, wakati bodaboda mnasikia pikipiki imefanya wizi, msiangukie tu bodaboda. Tunafanya kazi kushirikiana na polisi. Ikifika usiku, kuna watu wengi hawezi kufika mahali wanaishi, maana barabarani kuna wakora. Hiyo kazi polisi ama serikali ya Kenya haitambui. Watu ukija miongoni mwetu tuna ile kinaita good conduct, kuna leseni, kuna insurance. Pikipiki zetu zina number plate original, si ile ya kuchora ama kubambanya, na tukuhakikisha kwamba bodaboda yetu tunalinda jina la bodaboda. Haturuhusu ule ujanja wa mitaani. Goons have infiltrated. Kwa hivyo goons hawezi kosekana pahala popote, lakini it is upon the bodaboda sector waanze kuonyesha na kutoa nje mwenye anaonyesha kielelezo au alama.